And lweny ni omiyo weche mag mafuta osebedo ma ok yot kaluwore gi kuma mafuta igole to kendo gi kaka jogo ma timo gimiluongo ni logistics ma kelo mafuta ka okadhe e nembe madongo ma giwuothe. So ma osemiyo bech mafuta odhi malo. And bech mafuta ok odhi malo e Kenya kende. King'iyo pinje duto te, bech mafuta osebedo kadhi malo. E Kenya ka wan gi migawo mochung' ne weche mag mafuta motelnegi gi migosi Opiyo Wandayi. And dwe ka dwe tarik 14 e dwe ka dwe gimiyowa bei mar mafuta monego tawa e dwe mabiro. So nyocha ka nyicha gigolo bei to odhi malo kaluwore gi kaka mafuta ochopo thurwa kaendi. So jomochung' ne weche mag matatu noluongo ng'anyo. But sama giluongo ng'anyo ni, thoth matatu ne oket obedo ang'owa? Obedo kuonde ma ok gitiye. To iyudo ka jowa pod no joma nitie joma nowuok obiro e ndara, oloro ndara. Jomaundu kata jonjore, iyudo ka jomoko dhi e dukni ji, giwang'o mitokni, gikwalo gige ji mag joma timo ohala. And seche moko wapenjore ni to maendi be gima ne weg matatu ne dwaro. To adieri makende ni mano ok en kamano. So wan kaka jomochung' ne weche mag arita kwe, ok wanyal yie ne ji mondo okaw chik e lwetgi ma dhi hinyo joma moko. So iyudo ka nitiere kamoro kaka nyoro nitie ji 4 mano owito ngimagi. Wan gi dhano mohingo 300 manomaki ma wageno ni kawuono obila biro tere e ginene e doho mondo odonjnegi gi ketho chik. So en kwayo mara and amor ni nyikwara